Misawa kendo jaera mara Mogi TV machiegni weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng. E kinde ni makoth medo burore gwenge mapacho ka, jatend migao mar riwruok pinje Afrika ma ugwe Penina Malonza osiemo jo Kenya modak e kuonde moula thoro muomore ni mondo joka okenge mag bet akicha mondo mi kik koth roch ngimagi. Owacho ni thoe kod kethruok moko mosene mikelo gi koth mosebedo kaluwore gi dhengruok mar oganda modak e alwora moula thoth ne molie. Kanoloso e romo gi jokanyo e sekta mar chiwo kony ne jok ma midhiero yudo e kinde mag masiche mabiro apoya, Malonza nowacho ni jo Kenya onego bed akicha kendo dar mapiyo kowuok e alwora moula thoro ketoe midhiero to moloyo e alwora makoth medo chwe mokalo. Has been supported more so by, Article 223, especially in funding, whereby it's an emergency fund that has neither been here or there. And so we are also coming up with looking at modes of resource mobilization that will be stable for this kind of response. Because sometimes you write to Treasury and then probably the country physical space is really so bad and we are unable to even get a response very urgently. And so that's why we are also rethinking on the mode of resource mobilization so that we are prepared. And coming back to your question on this meeting, indeed is like borrowing my words, that it has happened not only when we have floods in this country, but it has happened with a lot of lessons learned from the longest drought that has happened in this country. With the policy, you're able to engage. With policy, you're able to bring all the stakeholders together. Quite remarkable attempt to pull in the centrality of the affected communities. One, we've seen that in terms of how decision-making has been devolved up to the smallest unit of government, down to the ward. Kweth mar DP Mbasa mar oganda jo Ameru koro kwayo piny owacho mondo yotimie twak kod laktache manie odiechieng' gi ma 35 mar ng'anyo mar odiechieng' ma kawuono. E twak margi kod jofwambo giko ni jopiny hinyore mokalo tainya to mago mosebedo ka yudo thieth e ute mag thieth ma piny owacho nikech nengo. Giwacho ni kapo ni ng'anyo dhi nyime, luoro margi en ni japiny maonge nyalo dhi medo hinyore kendo bedo kwan ma jok mawito ngimagi bende biro medore pacho ka. Kawuono kamati matayo twak dhi nyime kod laktache mondo mi gichan kaka twak mar tieko ng'anyo biro dhi nyime e odiechieng' ma biro gi. This matter of the doctor strike, somebody is failing this nation. We are taxpayers, like it has been said. And the position of the Bas party is very clear. Take doctors to the hospitals. Chukua madaktari warundi hospitali. Ukitaka kuwatoa ng'ambo, huku mkiendelea kurumbana, wekeni madaktari hospitalini, muendelee na marumbano yenu. Tungeomba waziri wa afya aite wao madaktari na viongozi wao wazungumze wapate suluhu. Na hata wao pia, ili hatutaki ni ile msimamo radical stand. Waketi pamoja wazungumze, wajue hii nchi ni yetu. Wale wanaumia ni wananchi wa Kenya yetu, ndugu zetu, ndanda zetu ndio wanaaga dunia kwa sababu hawapati huduma hii na ile. Kwa hivyo sisi tunaona hii ni shinda kidogo inaweza kusuluhishwa kwa njia ya kidiplomasia. Haitaki mgogoro mingi, watu endelee kuumia, inaweza kusuluhishwa haraka na tuendelee kupokea huduma nzuri za afya. Migao malweny kawuono nochiwo ayanga lap ma Uhuru Park e lwet kaunti ma Nairobi kendo yawe ne jopiny. Kanoloso e kindeno, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja nolando ni alap ma Uhuru Park koro oyaw ne jopiny kendo onge chudo mibiro juogo jopiny madhi yweyo kuro. Kata kamano jopiny magombo yweyo alap ma Central Park to ibiro juogo omenda moro matin bang' yawe e jumbe 2 mabiro. Uhuru Park osebed ka olor chakre higa mar 2022 kaka yo mar miyo jolweny thuolo mar konge kendo miyo sula manyien malombo wang'. Uhuru Park will be accessible to the people of Nairobi for free, and it is not even free. They pay for their taxes, so they have been paying for it. Anybody can access this park. It is a people's park. When you come at the gate, we'll have a management system, which we have. Already it is at these 2 gates, gate D and gate, I think that is gate A.
where you have your identification. Unatoa ID yako, tujue wewe ni nani, tunaweka CCTV hapa. People of Nairobi, let us take care of this park. Let us make sure we cannot allow vandalism. There are sections of Central Park that will be charged because of the exclusive uses. For instance, there's a very beautiful Nyatiti feature for weddings, and we can agree how much it is per month. We shall bring that to the finance bill in the assembly. For counties, anything that we charge must go through the finance bill that we shall bring to the assembly, so that wananchi can also use those secluded places or exclusive places. So I'm just giving the governor a hint that if we have to maintain the global park standards, then we have to look for another space for the other good citizens of this country, the leadership, that they can come to the park, but when they want to do a rally, including the ruling party and the opposition, that we can't have our cake and eat it. We can't have a good park and have people who can destroy it in 6 hours. Joseph Jo Irungu, jal manong'adne okum mar tho gi doho, okwayo ni doho mamalo mondo rangie tielo machielo ng'eto manomieno. Jowi e dwe mar adek tarik 14 nong'adne okum mar twech mar ngimane duto motisi gi dho ngere kaka death sentence kod jang'ad buche Grace Nzioka bang' ka noyude gi ketho mar nego jaohala Monica Kimani. Osechwalo ng'ur mar doho mar apil kotenore kod ng'eto manochiw koyango ni ng'eto makamano dhi ataro mar pen chike ma pacho ka kare 25 mayango ratiro mar oganda ka okwedo kit kaka ng'eto ne ochiwne e burano. Dereba George Onyango Riako mitudo kod tho ma japuonjre achiel ma sikund secondary ma Chavakali e masira mar apaya manotimore tarik 1 dwe ni apaya ma Kisumu Kakamega kawuono nodonjne e nyim doho ma Kisumu. Achijno nosomne ketho 10 moting'o tho mar japuonjre achiel kod hinyruok mar mamoko 9 bang' kane nyamburko mar Easy Coach mane oriembo oruombore piny. E nyim jang'ad bura e doho ma Winam DK Mutai, Onyango ne otamore yie kethgo kendo ne oweye thuolo gomenda maromo silingana 500 mano rambun kata omenda chieng' silingana 100. Burano ibiro winj kendo tarik 25 dweni ka moko kuom jopuonjre 23 mano hinyore masirano bende nyaka sani pok ondiko dhogi e burano. Na tutataja hii kesi tarehe 25 mwezi huu ili wakili aweze kupatiwa taarifa ya shahidi, alafu nitakupatia tarehe ya kusikizwa kwa kesi siku hiyo. Kwa sasa utawachiliwa kwa dhamana ya shilingi 1500 na mtu mmoja wa kukusimamia, ama ulipe pesa taslimu kotini cash bail shilingi 1200 ya. Nasikia? Okay, sawa. Okay. Jolony tuoche mag dang'ni mar paro oyango ni kwan mar ji ma dang'ni mar paro chando e pacho ka medore kendo ber ka piny owacho chako keto kenge mar kedo kod tuoni e pacho ka. Apisa maduong' mar laktache osiptal ma Chiromo mane loso e kinde alam manobagi kod Dean Kopere e kaunti ma Nairobi Vincent Ongo koni kata mana nyithi skul chandore kendo onge ji manyalo loso kodgi e wi dang'ni mar paro kata kobedo ni thothgi kalo e midhiero no. Mental health and wellness of our learners, to what extent is it influenced by our own mental health and wellness? To what extent have we allocated resources as an institution towards this emerging concern? Nationally, it is true that less than 0.01% of our national budget, MOH, which is oscillating about 137 to 138 billion Kenya shillings annually, go towards this. I feel so at a loss when I hear that a teacher who should be teaching my children, who should be instructing others and mentoring others, has died by suicide. The awareness levels, the stigma, the discrimination, the suffering in silence of our colleagues, teachers, and learners, that barrier we should overcome. We will overcome that barrier by normalizing the conversation around mental health.
Jodak e kaunti ma Kajiado ahinya to mago mosebedo gi pek e wi le mag bunge oyango geno margi e wi dok chien mar midhiero mag lego bang' riwruok mar KWS chako ndiko apisa mamoko e kaunti no e chenro madhi nyime e pacho ka. Kane giloso e kinde chenro no, jodago noyango ni e kinde monj le mag bunge apisa ma KWS ok osebedo ka chopo e thuolo mowinjore ka koro geno margi nitiere bang' riwruok mar KWS timo chenro ma kamano. Maromo rowere 20 moting'o wakeini 3 ne ondiki e chenro no ka jodago wacho ni gimor kod ote ma kamano mar ndikruok ka koro kwayo margi en apisa mamoko omedi e kaunti no. Where each and every time we are conflicting with elephants. So now that one of our sons or 2 or 3 have been considered, it's an added advantage to me because now I'll see the benefit. If they come to my place and control them, then I'll be very happy. So it will be an added advantage to us as a community who are having wildlife and human and wildlife conflict. This was actually awesome. This was very transparent. And if I can mention a few things why I'm saying it was transparent. In fact, all the sub-counties were all involved or were actually represented. We were considering also the areas that are so much impacted on by wildlife, especially Loitoktok and the areas neighboring Nairobi National Park. So the exercise, I can say, was great. The candidates also collaborated. Of course, we have done a lot of verifications. What I can say, it has taken us a long time. It was very rigorous, very competitive, but at least now we have 20, and we have the ladies as well, 3 of them. Riwruok mar tich e piny ngima kata International Labour Organization otudo medruok mar kwan nyithindo mikete tije gi kuo nyithindo kod kido gi timbe oganda kod dhier. E romo ma jokanyo manobagi e boma ma Naivasha, Grace Banya ma en jata tije riwruok mar ILO owacho ni okang' manokaw mar puonjo apisa sa kedo gi kuo mag dhano sani koro osene berne. MCA ma Mikindani Jekton Madiaro bende noyango ni kaunti ma Mombasa biro keto kenge mag kedo kod tieko medruok mar kwan mag nyithindo mikwalo. And especially in Kajiado East, that's around Kitengera and also Loitoktok, those are the areas which have high numbers of child labor. And on a monthly basis, you find like out of the 400 cases we record in a month, you find like 50 or thereabout, 30 or 40. Mainly when we talk about human trafficking in Kenya, we say we are a source country where we are saying Kenyan citizens are trafficked within the country and also outside the country. We are also a destination country where we have non-Kenyan citizens who are trafficked to be exploited within the country, as well as a transit country where we are having victims passing through Kenya to go to exploitation in other different countries. So when we look internally in Kenya, majority of the cases that we have are actually internal trafficking within our border. Kaunti ma Kisumu nitiere ong'ala manyime mar bero boma no e rang'iny malony manyasani motisi gi dholiech ni geospatial physical planning, chenro ma ibiro sidh ayanga tarik 30 dwe ni. Kotwak gi jofwambo kiny ma kawuono e wi chenro no, Gavana Ngire Peter Anyang' Nyong'o nopuoyo chenro ma kaunti no oseketo nyime e neno ni gichano boma no yo makare, kochiwo ranyisi kod lokruoge mosebedo e chuny boma no kaka medo bus park machielo e chuny boma. Omedo bende lero kaka chenro no biro jiwo weche mag jiwo uchumi e boma no kod alwora kaachiel bende gi konyo oganda modak e iye. Habitation of those who are in the city and the population increase trends that exist in the city. First, the citizen must be educated to know that they cannot get rid of their own waste where they live. That waste must be collected. Our next step, which I've told about, is to have these debes, one green, one yellow, one whatever. Here you put plastics, here you stick other solids, here you put organic. So that when the collector comes, it is easier for them to collect this already separated. Duol mochung' ne omenda mag Rutaya RBA
Owacho ni gibiro timo duto madwarore maneno ni kembe duto mag sirikal mapok ochulo jotijegi machon omenda mag pension otimo kamano mapiyo. Kolose e gweng' mar Garissa, Director maduolno Charles Mashira owacho ni chenrono bende geto nyaka kembe mag ji giwegi ma ok chulo omenda ming'ado jotich ne pension mondo mi otim kamano. Mashira nojiwo oganda duto mondo odonji e chenro mar pension kowacho ni mana tamalo 26 mag Jo-Kenya kende emondikore e bwo chenro mano, konyiso ni jomodong' nyalo bedo gi dhier e kinde mabiro. We are having that challenge of employers who deduct contributions, but they do not limit. Where I sit from, where it is within the scope of what you are dealing with, to ensure that any employer who deducts money but does not limit to the pension fund, that appropriate action is taken to ensure that the members' benefits are secure. We have seen this largely in the quasi-government sector. We have also seen it in the counties, but I can assure you that collective remedial action is in progress to ensure that the perpetrators of those irregularities are properly punished. Lazima tujipange wakati huu, tuko na uwezo tuweke akiba ya siku zijazo. Tunauliza wakaaji wote wa Garissa wakuje hapa, na tutaendelea pia tukiwa na team ya county commissioner kupeleka hizi services. Tumeelezwa kuna sub county 11 through huduma mashinani initiative, tuende hadi vijiji na vitongoji ndio watu wawe na opportunity ya kujua that ni tujipange kwa sasa. I will advise, as you approach in the last 2 years, you make sure that your documents are in order. If you have transferred from one department to the other, you also ensure that your documents have been up to date, such that by the time you retire, everything is in order and is taken to the treasury. Governor ma county ma Machakos Wavinya Ndeti okwayo joket mwandu mondo keto handgi e county no kojiwogi ni sirikal mar county no ochako chenro mar bero lwasi matimo ohala. Kanolose kar romo Machakos International Convention Center bang' romo gi joket mwandu e romo mano yuorie gi jatend migawo mar ohala Rebecca Miano, Wavinya nosingo ni sirikal mar county no ochako chenro mabiro kelo dongruok ne kembego. Jalup gavana ma Machakos Francis Mwangangi bende nokwayo joket mwandu makono mondo ndika jodak makono e tich maduoko chien kwan mar ji mapok ondiki e tije. With major transport infrastructure including the standard gauge railway, the meter gauge railway, and the Nairobi Expressway, as well as Nairobi-Mombasa Highway and the Nairobi-Namanga Highway, all connecting county to Nairobi City and the metropolitan area. The proximity to other major infrastructures, especially the Jomo Kenyatta International Airport, the industrial and business parks in Athi River, Sabaki, and Syokimau, Machakos makes the ideal hub and destination for industrial investment in the country. The presence of key flagship projects, including the export processing zone in Athi River and the Kilala Park in Kinanye, Athi River, as well as Konza Technopolis in Konza, establish the county as the preferred hub for industrial investment and innovation development. Nyakaramogi mane makelo e giko ma chenro mar weche manyien makagi kacha odhiambo masani. Erokamano Caroline Beatrice mar Olympic Kibre wacho ni weche manyien donjo no yo makare kachiel gi Nora Mwanga wacho ni Nice News. Mary Terry gi Lorin, Mama Terry gi Lorin wacho ni winjo news maber kaeto Harriet Kadenyi bende wacho ni nasikiza kutoka Migori. Rafiki Woodley Gala asemol kaka pile. Erokamano nyenya kwa Ramogi kwa miya thuolo mari. Bed gi geno ni koromo saa achiel wang'e kendo to wabro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo to saa 3 weche manyien magoimore. Gisani agoni oriti bed godhiambo mokwe. Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Oriti masani.